Oyawre kono moge jwanki no machiegni kiny ma kono wantiere kae chenro mar rupiny twak mokwongo ma wantiere go kae kawada mana neno ere kaka iyiero kos mano ka entiere kacha e mbalariany to yiero kos ni tiende nang'o oting'o jok machalo nade jomage ma jokanyo ma iye kanyo onego bed ni konyi e kinde gi ma koro iyiero kos mari ginya bedo kanyo jonyuol onego bed ni giting' mane jopuonj kaachiel koda ka in japuonjre ma bende koro noseyudo duoko mare kiny ma kawuono wantiere kodi kaachiel kodi mondo mi wabede kod ng'eyo ni e chenro ma kawuono mar rupiny ka watwa kodi kendo ka wago kodi sigana ma iwacho ni e kinde ma waloso kaka oganda kendo wabedo kod ng'eyo ni nyaka sani chenro manitiere en mara rupiny kendo kiny ma kawuono nyaka Ramogi jwang' wantiere kodi ka achiel kachiel mondo mi wapuonji ka wakoni gigo mathoth monego bed ni watimo kaka jogo mantiere e sikunde ma opogore nyaka Ramogi jwang' kiny ma kawuono antiere gi mor ni mar wadarango jopuonj chenro moyaw mag jopuonjre mago e mbalariany mopogore pacho ka mondo mi koro courses magi kachiel koda ka gigo magitimo oket kacha e mbui mondo jopuonjre oyud thuolo mar yiero course magi gik mage mane rango kinde makoro jopuonjre onego bed ni yiero course kinde machon ne time yo machalo nade nyaka sani pogruok nitiere kar kanye kinde machon jogo mane keto nyithi sikul kata jopuonjre e mbalariany nong'ere kaka jab iwacho ni kok yudo jab entry mano nyiso ni samoro kidonje mbalariany in gi thuolo mar donje mbalariany kata kategori machielo mar somo nyabed ni TWAK kata ka nitiere kumachielo okinyi ma kawuono wantiere kae kod Direkta mano mag wechego mag iwacho ni mag konyo oganda bende ng'eyo kama gichomo e laigi mag tich kata yor sombgi mano bende ka entiere e bad migawo mochung' ne rango ni nyithi sikul oyudo kuonde magisome mano ka entiere kacha Direkta mochung' ne placement and career development ka entiere kanyo Kenya Universities and Colleges Central Placement Service inyaluonge kata king'ade yo machuok ni KUCCPS tiende nang'o okinyi ma kawuono entiere kae koda Oluoch mano Daktari John Oluoch arwaki ni machiegni okinyi ma kawuono chenro mar rupiny Ramogi TV. Erokamano. Ichiewo nade? Achiewo maber Cleopas. Okinyi ma kawuono wantiere gi moro koro wadaloso e yiero course e mbalariany. Kamano. Tiende nang'o nitiere pogruok e kinde machon gi kinde masani. Inyalo mana kone nyikwa Ramogi jwang' kaka KUCCPS gimane ma utimo kar kacha to in bende koro kaka tiji maduong' bende mar neno ni jopuonjre ma manyo mbalariany mopogore oyudo kargi mag tiegruok. Erokamano. Iluongo kaka iwacho ni Kenya Universities Colleges Central Placement Service kata KUCCPS kata KUCCPS kaka iwacho koro gimomiyo wapogore gi jab ne ena committee mane vice chancellors bede to pogo students motimo form 4 to ni ma join university mane to indecha bene wan gi universities abich kende koro kaka universities medo bedo to gi colleges gi TVET institutions to gi mamoko Sirikal Parliament no loso chik miluongo ni Universities Act 2012 koro the Universities Act emano create KUCCPS ma tije maduong' mogik en placing nyithindo e universities ma wan godo te to gi colleges to gi TVET institutions gi national polytechnics kendo tich machielo mwatimo en ni wachiwo career guidance ne nyithindo mane form 2 to gi form 4 to gi jopuonj bende mochung' ne careers services e skunde gi weche mamoko koro jab ne ena committee mane vice chancellors bede to no deal mana gi weche universities kende to KUCCPS to en body ma olos gi chik to deal gi weche te mag colleges mag kuonde ma nyithindo dhiye mag sirikal to gi weche mag career guidance e Kenya kamano. Erokamano ahinya okinyi ma kawuono ka wedo thuolo mar rango chenro ma sirikal osebedo kacha karango ni nyathi ka nyathi kik wuoge sekondar to dong' mana kar kacha yude thuolo mar dhi nyime kod somo mare wacho kacha ka nitiere mbalariany nitiere TVET kacha colleges gi nitiere mago madhi timo courses go ka nitiere gi pogruok jogo machako piny kacha gi artisan gi certificate diploma joya diploma ka erango ka gidhi malo nyaka jogo mayud degree e kinde gi duto jopuonjre ma koro sano da neno kwan gi mopogore kae bang' ka wasenyo gima jatend migawo wacho jopuonjre duto mano timo penj mar KCSE mano gol duoko higa mokalo gin gi thuolo mar dhi nyime kod sombgi
Jopuonjre te manotimo KCSE higa mokalo gin 1870. To kuom jogo 1176 noyudo C+ and above. Koro C+ and above a minimum grade midhi go to universities. Koro from jo C, C-, D+, D plain, D-, nyaka E, gin gi thuolo mar join polytechnics, TVET institutions, institutes of science and technology, TTCs gi mamoko, mondo gitim diploma kata craft certificate kata artisan. Koro kuom ji 1870 manotimo KCSE higa mokalo, moro ka moro nigi thuolo mar join institution mora mora mondo tiegre, mondo gite giyud thuolo mar bedo ji tok ka gisekawo courses moromo kod performance maggi. Koro onge ng'ata ng'ata ma onge thuolo mar timo training. Ji te manotimo form 4 nigi kamora mora ma gidonje kaluwore gi performance margi e penj no ero. Erokamano ahinya. Ng'eni sani bende ang' wawinja ne kaka jatend migawo ni oloso kotenore koda keto jopuonjre mopogore opogore courses mago mag Yiero. To mokwongo wawinja ne kaka noloso odiochieng' manyoro e nyasi bende manoyore kanyo koda Daktari John Oluoch obedo kanyo nyaka molewo kotemo mana loso chenro mopogore opogore milome nosegol ni koro chenro makamano oyaw ayanga. To koro sani kaka noyawe jatend migawo mano Ezekiel Wachogu mano mochune weche mag somo noloso yo machalo kamano. Universities and the colleges Central Placement Service will place all qualified candidates to various programs based on merit and the choice to universities, colleges, national polytechnics, and other TVET institutions. Upon being selected, students will be given the option to apply for government scholarships from the university fund. Placed students will also have the opportunity to apply for loans from the Higher Education Loans Board, which will be allocated upon using a foolproof the means testing instrument. This tool will be used in assessing students to be awarded scholarships. If we are to achieve our agenda for agriculture, small and medium enterprises, housing, healthcare, the digital superhighway, and the creative economy, we must provide relevant skills to our youth. Iwacho ni en thuolo machielo mano mar yudo thuolo mar somo kendo mar timo course no ma digomb timo kaluwore koda nyalo mari, lony mari kata gino ma bende nigombo mar timo ka ichopo kacha e mbalariany. To ng'ato penjore ni gik mage ma kore rango koro ka oseyawe chenro mar yiero course ni ochalo nade? Chenro mar yiero course manyo wa launch nyoro obro dhi kama nyaka tarik 7 dwe mar 6. Wamiyo nyithindo ndalo about 22 mondo gitim mano. Koro kidwa yiero course to idhi e portal mar KUCCPS. Kaito nitie part mondiki ni students portal. Kaito login e students portal, tiketo index number mari, tiketo password mari. Kaito institutions te biro, universities gi colleges go te biro. Kaito kaluwore gi performance mari, koro ing'iyo ni to kanye miromogo, tang'o midwaro, tang'o minyalo afford, nikech sani nyowa timo gima pok nwatimo chien kocha. Course ka course waketo cost mare. Koro ing'iyo ni to course madwa timo ni en odhi costa pesa di. Emomiyo koro jonyuol gi guardians bende wadwa ni mondo koro bed involved, nikech jonyuol ema chulo fees. Koro sama nyithindo yiero course, winjo bed ni giyiero courses ma institutions ma ging'eyo to gi cost mar program no bende ging'eyo. Koro gima timore en ni waketo Huduma Centers bende gin 52 e Kenya kate. Huduma Centers go nyo wase train gi ma gibende gi lony mar support nyithindo madhi dwaro kony kanyo. Koro kidhi Huduma Center mora mora e Kenya ka to idhi e cyber part mar Huduma Center. Kaito ikono gi dwaro kony machal nade gibro konyi mi yier course mitim gimoro mora midwaro. Mama nyalo bedo achiel kuom gigo mane obiro manyien ma oganda nyalo penjore ni en paro mane manoteru nyako Huduma Center. Naneno milome ma kamano dichieng' manyoro kinde mane iyawe ayanga kendo nitiere mano miwacho ni
chenro mag yiero kosni sani nyalo time kata Huduma Center. Nitie jogo mosebedo kata katime cyber mantiere kor gwenge, nitie jogo mosebedo katime yor simu, nitie oganda moko ma bende osebedo ka wito thuolo mar yiero kos. Manyiso ni bende kor mbalariany ok nyal ketgi kacha. Paro mane manobiro koting'o mar dhi Huduma Centers mantiere counties duto? Paro manobiro mondo mi waket Huduma Center, ng'eno Huduma Center en kar sirikal. To wabende wan jo sirikal. Koro ka wayudo kaka watrain gi to gin gi lony mang'eny nikech ginyalo konyo. Wasebedo ka nyithindo moko dhi kata parents moko dhi e cyber, to jo cyber ka be onge gi training ahinya. Koro samoro nikech ji be ng'eny laini nitiere, koro gidwa mana ni mondo gikonyi akonya piyo piyo mondo gitiek kodi dhiyo. Maonge knowledge moro kata information moro matut on gik mang'eny. Koro momiyo ne watrain jo Huduma Center. Lakini kata kiwe training jo Huduma Center, kochakore Jumapil mwadhieni, bende officers magwa dhi e counties te, institutions moko, TTCs moko, universities moko, TVET institutions ma wadhi lando mondo koro nyithindo bende odhi kuon magintiere, iluongo ni county support. Koro counties te bende wadhi oro officers magwa mondo bed kono for ndalo 11 ka gikonyo nyithindo, gikonyo applicants, gikonyo jonyuol to gi guardians. Koro mane kaka odhi bedo. Koro watimo ni sama ne nyithindo gini e form 4 kane gitimo penj third term, ne waketo gima niluongo ni center application. Tiende ni inyalo apply e school. To jopuonj mag careers to gi principals emane konyo gitimo mano. Koro nyithindo manucho nose apply e school, negi apply, you remember, negi apply kane results ne poko biro. Koro ichalo ng'ama apply tu to king'eyo gima idhi yudo. Koro sani results osebiro, koro ing'eyo ni gi results gagi anyalo qualify timo course mane, level mane. Koro momiyo waluonge ni revision. Tiende ni nyithindo manose apply e form 4 to koro dwaro mondo change. Gimbende oyienegi nikech sani koro gin gi results. Koro gimbende gin gi thuolo mar dhi kanyo mondo gi revise. To nitie nyithindo mane ok apply at all kuom reason machielo kata whatever reason ne ok gi apply. Koro gibende oyienegi mondo gikaw thuolo no mondo gidhi giket application gi for the first time. Koro en application period ma dhi ndalogo nyaka tarik 7 dwe mar 6 kaka wacho. Ne nyithindo mano apply chon to dwa revise, kendo ne nyithindo mano ok apply at all to dwa timo new application kata fresh application. Kamano. Mano ka gintiere kar kanyo, en bende wayudo thuolo mara ni mondo wang'e ni koro kisedonjo e portal cha mano mar KUCCPS. Koro tiende nang'o kisedonjo kar kanyo, ang' ikono ni bende portal no en mane, mondo oganda bende mane no okinyi ma kawuono inya mana donjo kar kanyo mondo mi wang'e ni en student portal sia ere kaka inyalo donjo kar kanyo. Kata kamano nitiere gigo ma ineno kanyo ka ringo e wang' jowi kanyo, mago ma graphics go kanyo. Nitiere gigo wacho kanyo ni tiegruok mag jopuonjre. Koro jopuonjre mane otimo KCSE nitiere kwan ma bende koro ka wanyalo neno gi kanyo achiel kachiel ne giromo nade. Okinyi ma kawuono nitiere kanyo kwan kuonde tiegruok. Mbalariany mag piny owacho ero kata 39. Ka nitiere mbalariany mag ji giwegi 33. Mane kwan mano golo odiochieng' manyoro ka koro yango ni kuonde monego bed ni ichope kar kanyo ka kuonde tiego jopuonj teno kacha mago nitiere medruok kanyo 3. Nitiere TVET kata maromo nade 205 kachiel koda kumachielo jopuonjre madonjo kuonde tiegruok mopogore opogore mag mbalariany 173,127 kachiel koda ka kwan TVET kod TTC maromo jopuonjre maromo 696,655 kachiel koda ka kwan machielo nyakora moge jwang' jopuonjre gi duto giromo nade mano timo penj ino kacha 869,782 magi kwan mantiere kar kacha. Ponono wadhi neno gima chalo nade portal ni mondian mane nikech kwan ni malo daktari ka rango ni nego gidonje portal cha iwacho ga ni kinde moko kaka help bende kidhi apply iyo samoro ni system ni down na kiane ang'o mane piny manyamiyo ki access kata platforms mopogore opogore ye kacha chenro gi duto ka iyudo gi kacha. Portal ni mokwongo wachak gi kacha en mane kaito ka ng'ise konwa portal no ang'wa ore studio machielo oketwa gi kacha mondo mi odhianwa gi mane wang' jowi ka jopuonjre odonje kacha achiel kachiel. Koro ka ine e computer man gi internet tidhi e www.kuccps kaito
portal mar KUCCPS bro wuok. Mano KUCCPS.net. Yes, .net. Portal mar KUCCPS bro wuok. Ka portal mar KUCCPS osewuok, tidhie students portal. Benden students .net. Kisedhie students portal, to portal no biro. Koro ing'eni mano mari kaka student. Nikech nyithindo gi te 800 miwacho ka, wan gi results gi. To results gi go osebedo fed a system wa. Koro gitegi e kanyo. Koro kisedonjo in student, to ibiro kwayi index number mari. Tiketo index number mari. Tikwayi kendo KCSE year. Tiketo higa manitime KCSE. Kaeto ikwayi password. Tiketo password ni. Mano password kiseloso account no. Account oselosi. Koro password ni en either KCPE index number ni, index number mar class 8, or birth certificate number mari. Koro kiseketo KCPE index number or birth certificate, whichever manitiyo godo sama register. Ke nyithindo gi nose register sama ne gitimo KCSE. Kae tidonjo, koro kiseketo gigo tidonjo e portal. Koro kidonjo e portal, tiyudo institutions te. Public universities gin 39. Private universities gin 33. TTCs, train diploma in secondary education, gin 3. Kagumo TTC, Lugari TTC, to gi will gimoro en Western, abro wachoni. Koro mago TTCs ma train diploma in secondary education. Kaito TVET National Polytechnics gin 11, apagachiel. Kaito Institutes of Science and Technology bende nitiere mag sirikal. Kaito kendo nitiere TVET institutions mag government to gionge Ministry of Education. Okineka Ministry of Education nitiere State Department of Vocational and Technical Training. Gin gi colleges maggi. Magin 100 and about 180. To nitiere government ministries. Kata kiwacho, for example, Ministry of Agriculture. Gin gi colleges under the Ministry of Agriculture. Bukura Agricultural Training College gi mamoko. Kidhie Ministry of Transport. Nitie Marine Academy. Nitiere Railway Training Institute. Nitie East African School of Aviation gi mamoko. Kibire Ministry of Energy. Nitiere KenGen, more than that, Training Institute gi mamoko. Kibire Ministry of Water, nitie Kenya Water Institute, KEWI, gi mamoko. Koro ministries mag serikal gite, gibe gin gi colleges mag gi magiran. Ministry of Wildlife, Lundiani, Forestry College, and so on. Koro kiriwo gite gin 205. To gi train programs mag diploma, mag craft, mag certificate. To gi artisan. Koro mago e colleges ma nyithindo nyalo apply to. Koro kaka nasewacho kidhi kanyo tiyudo college nikech koro sani in gi result. Koro ka in gi C plane, then ing'eni mano qualify for diploma. Ka in C minus, mano ja diploma. Ka in D plus, mano ja craft. Ka in D minus to gi E, mano ja artisan. Nitiere mana kaka ni chake karkacha, ng'eni penjo po nitiere. To sana nitiere portal no mano mar students.kuccps.net. Tindiere kacha kar login. Ka ichopo kacha kar login, tie mano wacho KCSE index number, KCSE year, kachiel koda mano wacho ni password mari. Tiwacho kanyo ni birth certificate number ni bende inyalo ti godo kumoro mondo mi oti kode kanyo kama iwacho ni kaka password. Giduto mosebedo kacha katimore. Inyalo mana nuone oganda. Kama chalo nade maponono ka to notimo penj chon. En gi thuolo mar dojo kae kose mana mar joka manotimo penj e higa mokalo ne moyawni. Chakre jo manotimo penj e higa 2000. The year 2000. Nyaka kawuono 2022. Last KCSE. Gin gi thuolo mar donjo mar yiero courses. Provided ni ogier courses mag degree mag university. And machielo
bende ni pok ni yiero course moro amora ma sirikal ochulo ni. Koro mago conditions ariyo. But mar degree to gin mana KCSE 2022. Mago magi moyiene gi login ma system bro pick mondo apply for degree. Nikech iga ka iga iketo ji degree. Koro nyithindo mamoko ma reason moro amora pok no oyudo training mar government scholarship from joma notimo penj e higa 2000 nyaka sani, mago higni 22. Yeah, mane pok oyudo training, mane pok oyudo scholarship mar government. Oyiene gi bende mondo gidonji, mondo gi log in, mondo gi apply, kaeto gibro benefit from government scholarship. Aya, ng'eni kinde moro amora kachako sani bende ang' wanyalo nene kacha achiel kachiel mano kokalo e mbui mano mar KUCCPS. Ka idonjo kar kacha, ang'eni yang' kuonwa ni ponono ka idhi kama chielo to iyudo ni ok oyawre, tiende nang'o nyaka sani nyalo bedo ni en gi ka oganda obiro to thung'e, pod en gi thuolo mar donjo kar kacha, koso kinde ma ng'ato neno ka gima ok olod kata ka ok oyawre, oganda onego bed ni time nade. Onyadhi kacha mondo restart computer, koso ng'ato wacho ni oyo gini odagi ji opong'e, jomoko bende kia wach moro ni opong'e kata gik ma kama gidhi nyime, onego bed ni gitime nade e kinde ma gidonjo kacha to samoro giyudo ni service ma gidwaro no kata ka en login ok otimre e kinde ma dwaro. Wasetemo kabisa ma wa expand capacity mar server marwa mondo okaw numbers ma wan godo go eko. To mar ariyo bende nitie jomoko ma temo apply e simu. To simu ngeni capacity ngeni server cha duong. To kidonje gi simu capacity mare ni piny. Most simbe ma wan go capacity mare ni piny. Koro kidonje tiyudo ka ichalo ng'ama omiyo simbi mzigo mapek moloye, koro obro dhi slow, so samoro obro disconnect. Koro wakwayo ni ka idhi itimo application dhi cyber capacity magi ber, dhi Huduma Center, kata tinde ka in gi computer kata laptop e ot dala, bende dhiye mondo mi giti gi machines maber. Pero kamano yada ni warangi ane ka achiel koro bende kaka wanyalo mana nene, iwacho ni ka portal no bende koro nitiere, kako onego ichake, iwacho ni landing page mar website no, ka idi adia kacha www.kuccps.net, en ang'o mineno, mane screen mineno mbele ni kanyo, ang'eni ka wanyalo dhi mana malo, ka wadhi mana malo kanyo nitie gimoro marakwar malo kanyo mondik ni students portal. Mane majoni inyalo mana tero wane achiel kachiel. Ka koro oganda onego bed ni dhi kanyo koro ka gintiere malo kanyo. Koro nitie students portal e kona kacha. Student portal. Koro di student portal. Mano marakwar mano malo. Aya. Koro ka idhiye kanyo to iwacho ni ero podo load. Podo load. Nikech ji tebe koro nitiere. Nyaka jowa bende koro sedonjo kar kanyo. Kata kamano wanyalo yawe mano tab machielo no mane en ero oseyawre kar kanyo. Koro neno 39 mago public universities ma nyithindo oyiene gi yiero. 30 gin private universities. 189 gin public colleges mana wacho ka. Then 27 gin colleges manie ministries moko mana wacho. Kaito universities moko bende nitiere ma offer TVET programs. Gin universities abiriyo. Koro university nyalo yiere degree kata diploma. Mago chalo mage ma ng'ano wacho ni mag university TVETs mantiere pacho. Technical University of Kenya, Technical University of Mombasa, Cooperative University, Rongo University, ging'eny kidhi kanyo to click 7 kanyo tibro yudogi kamano. Murang'a University of Science and Technology, Masinde Muliro University, mago offer diploma gi degree bende. Iwacho ni ka gintiere kar kae. To machielo kwan mantiere kanyo mowach ni 39 ni. Nitie gimonde kanyo mowach ni magi jok ma oyiene gi yudo scholarship mago mag sirkal, government scholarship, kachiel kodaka help loan, kachiel kodaka mag private universities gi maromo 30, mago university mag ji giwegi. Owach ni magi gin mana eligible for help loan only. Tiende en ang'o? Nikech 189 mag TVETs gi bende owach kacha ni gin gi government scholarship kod help loan. Tiende nang'o? Namba 39 kod 189. Namba 39 gin public universities. Koro nitie ina adek ma nyathi nyalo chulo go fees mare. Mokwongo iluongo ni household. Tiende ni family ni nyalo afford
to chulo ni school fees momiye fee structure mar course gi university mi yiero mano achiel yu achiel mar funding education mar ariyo en government scholarship koro household income nitie government scholarship nitie mar adek en higher education loans board ma en loan mimi kaluwore gi gimilo ni means testing gin kaka gi test ni to in nidi marom nade income maru chal nade family unji adiwa to nyithindwa di bede ni skunde mamoko to gichulo pesa di and therefore in need mari rom kama kae to gimi loan machieng moro kise graduate mi tieko mi yudo tich tibro chulo koro mago yore adek nyathi nyalo somo gode college koro 39 gin public universities and nyithindo moyiero public universities kende ema bro bedo eligible ma yudo government scholarship to nyithindo moyiero private universities ok gibi yudo government scholarship but ginyalo yudo higher education loans board kagi apply ma help assess need gi mowacho ni gin needy koro ng'ato yudo kalore gi need mare. Daktari John, okine ka gima ma dhi miyo ogana mamoko ok dhi kata nyime mondo mi or kwayo magi ponono kaka sani kaka nwaseneno kacha e gazeti makawuono nitiere mbalariany moko mag sirkal miwacho kata ni onego bed ni timo nade mano ka wantiere gazeti eite mar 6 karka ema ntiere mano mowacho kanyo ni jok matimo law, jok matimo actuarial science, civil engineering, jogi duto yudo ni mbalariany moko ntiere ka mag ji giwegi machiwo omenda kata course no dwaro omenda mapiny mondo mi idonje. Ng'ato kaka jogo mantiere Mount Kenya University, jogo maratimo weche mag chike kata mag law, ka gintiere kar kanyo iyudo ni omenda madwarore en 1170 kaka inyalo nene kacho wang' jowi koro achiel kachiel. Mano mar Mount Kenya ema ntiere kar kanyo. Inene 170,000 kachiel koda ka course maluwe kanyo bende mar actuarial science pod ntiere kar ka. Kata iwacho kanyo portal ni jogi ma odhi e private university kata mbalariany mag ji giwegi, Daktari John, jogi dhi yudo mana help, ok dhi yudo sponsorship mano mawuok kuom sirkal. Tiende nang'o ne jogo mader dhi kono to nengo ni malo mbalariany mag piny owacho kaka eno mar Kabianga Road to 90 komachielo koni en 110 mar Mount Kenya, mano ka jok matimo actuarial science. Koro model ni eri ema dhi miyo ng'ata oyud kaka donjo. Mwaneno gi magi ok school fees, magi gin cost mar program, cost ma university in ka mondo train nyathi e program ka program. Koro ma ok school fees. Koro cost ni nitie part ma sirikal dhi kao kendo kani winjo kaka His Excellency the President no ogolo twak mano ogolo ne jopiny ku chieng' tarik 3 Mei mano ochiwo godo guidelines mar funding mag universities gi colleges. Mae ma koro dhi miyo ng'ata bro afford mondo o join college. Koro kuom cost mar program wawach ni kendo ni mwaneno gi ok school fees ma nyithindo dhi chulo kata ma jonyuol dhi chulo. Mwaneno gi gin cost mar program. Koro i cost mar program ni nitie component ma government scholarship. Ki join public university kata public training TVET college ni cost no. E cost ni nitiere ma help bro miyo nyathi ma kose assess need mari kaka na wachocha. Kendo i cost ni nitie ma wuok kuom household. Koro nyathi mosebedo assessed ni is completely needy, ma desperate. En obro yudo koro full scholarship. Ma eri ma koro dhi bedo maber molo manwatimo chon nikech manwatimo chon ne onge assessment mora ni to ng'ani en nade, en orphan, en total orphan, en gi rem machal nade, en a blanket. Koro ma ntie ma koro golo program to gi cost ma program ema dhi miyo koro ipogo ni to ng'ani nyalo ng'ama nyalo afford onge tiende mondo kaw loan to sirikal to dhi miyi scholarship kamano. Wacho ni koro kata ka en kuom ranyisi jogo maratimo tich mar fwambo ka gintiere piny kanyo nyakoro mogi jwang' tebo ma kama bende kinene obiro achiel kachiel kowuok e gazet no mara The Standard ma kawuono ma tarik 18 dwe ni mar 5 e ite mar 6 malo kanyo ondike kanyo gi dho Kizungu mokwongo ni medicine and law causes to attract high fees as data on costs released.
mane kama nitiere kar kacha. Jogo madwaro somo wechego mag communication kod gigo bende mag fwambo, ineno kata mbalariany no ma Masai Mara bende nitiere kod wach ma opogore mineno kar kanyo ni kwan mage bende ni malo. Koro iwacho ni kar kae cost mar private university kata mag ji giwegi ni Daktari John nyabedo ni opogore kod mano makoni, nikech mare marel kende moket kacha to kama chielo koni kaka mar Masai Mara no bende koro chal ka gima kanyo serikal oketo scholarship gi gigo ma opogore. University ka university ne wandikone gi colleges te ne wandikone gi mondo gigol cost mag gi. Koro mantiego gin cost ba gin giwegi mane gichiwo ewi nyathi ka nyathi, ewi program ka program, higa ka higa koso kawe higni 4 gi higa ka higa. Koro mano cost per year. Aya, nyakora Ramogi Jwang, ang' iyude kanyo mondo irange ibede kod ng'eyo ni gik mage mantiere kar kanyo. Mano kotenore kod wechego mag omenda kod yot ma oganda ponono nyalo bedo kata ni yudo kotenore kod weche gi duto mantiere kar ka. Wantiere kodi kachiel mondo mi wang'e ni nyaka sani somo to koro chomo okang' mane. Nitiere penjo mathoth mapod meno mana donjo kae. Daktari John, ne wantiere kanyo kod portal cha, mano portal mano mara KUCCPS. Wach kata ni koro kai se login. Adayari mondo wadoge portal no kendo mondo mi wadi ane kar login cha. Login cha ka wadi ema ntiere chenro mabiro kanyo ni koro ero ka osetieko load mano malo kanyo koro ka wase chopo. Mano kifungu mantiere kanyo machalo ni unlocked no, mano tiende ni login. Kidiye to biro ni kanyo achiel kachiel. Yes, mano ka ideo ka idea kar kanyo to podo medo mana load. Kanyo mantiere gimoro monego bed ni wakoni nyakwa Ramogi Jwang ni nyaka sani en mage. Kanyo ma inyalo kono ntiere KCSE index koro karka. Daktari John, lerno ane mana kama neno karkani gin gik magi kuom ranyisi minyalo kete KCSE index iya kachel kod ka password. Koro one students portal. Koro an student. Koro adhi KCSE index number. Tandiko index number maracha in full. Manatimo go KCSE cha. Ka etabire KCSE year. Kaka ne wawacho ni for diploma, certificate, artisan gi craft gin from jomanotimo penj higa 2000 nyaka kawuono nyalo apply. Koro abiro tandiko KCSE year mara. Koro kane atimo KCSE 2022 mago jo form 4 ma duoko gi nyowuogi tandiko 2022. Kaito next abire password. Koro gini password to chalo koro en siri mar nyathi. Koro sama nyithindo register form 4 oyienegi tiyo gi either KCPE index number, nikech idwaro password en gima bro stick e wi nyaka chieng'. Koro ken gima oken number ma kiny wi owil orucha wi iparoni. Ing'eni KCPE index number ni ibro ng'eyo nyaka chieng'. To kata koponi do ruwenyi nikech higa to idhi e result slip kata certificate mar KCPE te yude. Birth certificate bende kamano. Koro kiseketo mago tilog idio login. Kisedio login to page mari koro wuok. Koro welcome Cleophas Oluoch. Courses mantiere all the 69 universities ma obedo listed, 39 public, 30 private. Courses gigo te bro wuokni. TVET institutions, TTCs, colleges go te bro wuokni. Kaito nikech in gi result ni koro. Idhi ti click program, ti click apply. Ti apply. Koro you apply, you make choices, choice 1A, 1B, to gi 1C. Mano choice mo. Mano number 1. Choice 1 gin courses ma related. Nikech ingene choice miketo number 1 teni ene career mi gombo kabisa. Mi wacho ni ka mise Moi tayude JKUAT. To ka mise JKUAT tayude University of Nairobi. Mano 1A, 1B to gi 1C. Ka itibire choice number 2. Choice number 3, choice number 4. Ka itichakidhiye kendo diploma. Be ichaki make choices gi koponi idwaro diploma. Ka itichakidhiye certificate be make choices gi. Ka itidhiye kar payment to iketo payment one gi payment mar M-Pesa kendo wakono jopiny ni
sani eri nitie joma be magalagala manyalo wuondi ni chul pesa ka onge pesa michulo cash ne ng'ata kata mane cyber except pesa michulo mar internet mitiyo godo cha but ibro yudo kanyo pay bill number mar jo KUCCPS ka tiketo pay bill number noero to reflect ka yudo information ni payment mi osebedo received kendo application mari be osebedo received. Gini dhi nyaka tarik 7. En omenda maromo nade? En joma apply manyien 1,500. Joma revise 1,000. Kamano. Koro nyaka sani jogi ma koro ne ochopo kache thuolo mokwongo nikech nitie mago mano time centers gi. Yeah. To penjore kacha ni ada donjo mondo mi adonje portal kacha tim application mara jogo mano timo gi school timo revision magi kage ka kendo koro sani tielo magi chope mari Yiero ni tielo magi Yiero sani to koro en mane en nitie ka first application ka nitie revision ka revision sani time e kidieny maromo nade lero mana kanyo ni to gin jok mage madhi chulo omenda maromo kama 1,500 jomage ma pononya chulo omenda mopogore. Joma ne oko apply at all madwa timo application manyien sani dhi chulo 1,500 through M-Pesa to gi pay bill number mar KUCCPS magi dhi yudo e portal sama gi register. Nitie joma no se apply to okochuni bede ni mondo revise ka ni apply kendo yudo ka in qualified kendo yudo ka in okay gi choice mani make a secondary bende okrach idhi adhiya koro ok apply but ke idwa ni mondo revise nikech sani giseyudo information mang'eny wasebedo be kwatimo career guidance kata ne nyithindo ka gin oko koro yudo ka ng'ato no apply gimoro to sani koro odwa no change gimoro ng'ato no apply institution moro odwa ni koro change institution machielo nikech koro itimo mna revision ok itim fresh application gin gichulo 1,000 kamano wacho ni kanyo koro nitie jogo matime manyien jogo babere ma osetime to chopo kar kacha ng'ato penjore ponono ng'ato nyalo wacho niya anabet ka ni nikech natimo application mokwongo revision bende pok atimo natime e sikul kacha ponono e sikul kama gintiere pod itime ga Yiero tas cha to Yiero tas cha ka pono time Yiero tas KUCCPS uyudo otase gi koso sikule machak dhi kacha to keto entry gi e mbui maru aonge mitime Yiero tas itime online kata mana manitime school cha nitimo online mitimo online cha nitiere kidhie website portal wakanyo nitie mar principals ido ni principals portal koro principals konyo nyithindo mar yiero gigo gi career guidance teachers e school kaito principal bedo piny to key in application mar student ka student online koro ken mitime kalatas mano koro miyo gi thuolo gi duto kama nitimo application mari pod untiere kode kata ko revise pod ni thuolo mar mondo duonge mbalariany pod gin gi thuolo kata kidwa confirm ni to natimo application na bende pod nitiere be donja as a student mi confirm gigo teme yod kaka ne apply gi courses gi. Daktari, jatend migao loso kendo Ezekiel Machogo kana loso duchieng' manyoro nitie gino mano mulo wanya puonjre ka japuonjre biro yudo course based on merit nikech oyudo en ratiro mare mondo mi oyud course makamano ng'ato yiero course mokwongo moketo gi kacha dek kaito ariyo kata dek matung' kanyo ka gitimo options 4 ponono e mbui kacha inyalo kona ni bende gin adi ma oyiene japuonjre mondo mi o apply kosekalo achiel manyako ket mbalariany adek gi maluwe piny kacha nego gibed adi kaito bende nitie thuolo ma inyalo weluonge achiel madigomb timoni tikawie mar adek kata ikawie mogik ng'ato nyalo wacho ni an luonga moi ni adhi atim education nikech education ema naketo mogik kabisa nikech mane mano kadwa kanya mokawa to keta mokwongo kaka ne jatend migao Ezekiel Machogo wacho onge nyathi ma bro leo nyathi mo apply ma bro leo ma ok oyudo chance nikech ang'o universities te ma public mokwongo no declare capacity thuolo ne nyithindo magin godo mar absorb gi 201,000 mano public universities for degree program. Private universities no declare thuolo mar 51,000. Tiende ni degree programs alone nitiere thuolo mar 250,000. To kwa bire performance ne wayudo kane en 176,000 mano C+ and above. Tiende ni for degree program public universities digi thuolo mar kao nyithindo go te mapod nafas moko dong kendo private universities gi public whichever mangato yiero koro kaka ne jatend migao wacho onge nyathi moro amora madhi leo dala ni koso tame
kata university otame kata college otame. Mano namba achiel. Namba ariyo ipenjo ni korka payment koso kamano kan tiere jopuonjre mane oyudo course mopogore. Sama iyiero course choice 1 A, B and C. Kae tiyiero choice 2. Kae tiyiero choice 3 gi 4. Tiende ni magi courses ma in iwuon ema iyiero nikech gima wa consider samwa place nyithindo. Number 1 en capacity. To number 2 en performance. NPM nikech nafas nitie to students bende nitie madwaro nafas no. Kora da mi example. Medicine for instance. University of Nairobi or Moi or whichever university. Koro sama wa publish sani a website ka marwa a portal system marwa ntie university gi capacity mar program ka program. Koro wan gi kaka na wacha medicine. University of Nairobi for instance and me a chance maduong mogik nikech facilities mage for that program. Koro ero ne gindiko ni gin gi capacity mar 100 only for medicine. Kai wabire applicants nyithinda dimo apply ni gidwa timo medicine University of Nairobi kamoro gin 4,000. Koro ere kaka odwa yiero 100 gi mondo mi class cha kik kal nikech okwanyal kalo capacity mobed approved gi Commission for University Education. Nikech sama gi approve capacity no giseng'iyo facilities gi lecturers gi technicians gi equipment madwarore mondo mi course no obed offered maber. Koro wan gi nyithindo kaka wacho example wan gi nyithindo 4,000 mo apply timo medicine. To wan gi capacity or chances 100 mar medicine e university no. Koro wachako timo gimilo ni simulation kata ranking. Wabro rank nyithindo gi te from number 1 to number last. Kai to kochopo 100 to the system ngado. Tiende ni wafilo class no. Capacity no osebedo filled. Koro mark mar nyathi ma number 100 emiluongo ni cut off for that program at that year at that university. Koro mano en cut off. Koro program ka program ntie subjects ang'wen. Program ka program. Koro yudo ma. Koro wadwa rank gi ma namba 100 en the last person. Kai to koro machine dhi kanyo ng'ado. Koro ng'eni jok 3,900 ka gibene gi apply courses moko. Koro yudo ka ichaki dhi kendo compete e choice 2. Samoro ipoka apio lwar kendo ichaki yudo choice 2 no. Kodhi kamano ichaki compete e choice 3 manyaka ang ibed placed. To kopo ni courses go te mani apply go okibede placed. Wandiko ni barua. Kendo wandiko ni email. Kendo wandiko ni SMS simbi nikech simu namba simu be iketa reyo sami apply no. Ntie field ma telephone numbers. Koro telephone number 1, telephone number 2. Wakoni ni mano koro number 1 gitu nego bed mag jok magi kuom na kaidi mana nyime. Kaka student e mandiko. Koro ngato nyalo wacho ni achiel obed mara, achiel obed mar my parents. Kata obed my parents te. Whichever kaka gine magi yiero. Wabro get in touch kodi mano koro tok tarik 7 ka deadline osechopo. To watimo simulation, watimo placement. Kwasetimo placement to kwabi release results nikech jomoko kamoro ne pok oyudo. Wadhi yawo kendo second revision. To waget in touch gi nyithindo te ma okobedo place to no apply. Kae to kwasetieko mano wachako yawo kendo for third revision. Kendo by the time wachopo third revision jite no apply at least oseyudo placement. Koro kaluwore gi capacity, kaluwore gi competition, to gi kaluwore gi merit, inyalo apply moro to kiyudo machielo. But mana me apply go emibro yudo. Ero kama na enya wangeni kame wacho kar cut off no kamerango subjects kacha ang'wen mane penjo machielo mabende ngeni joneno wa penjo kata sani tangina ang'wa yudo thuolo mondo mi wasome SMS kang gintiere kar kacha kachielo koda kamago bende madonyo no kuwuok e mbui mag Facebook to kata sani ka wadhi nyime nitiere chenro mopogore iwacho ni yiero gi mag course biro nyaka ne jogo mantiere kuonde mamoko. Daktari, nitiere jopuonjre mantiere sikunde maoko magi nitiere sikunde moko ma
onge mbui, onge teko mag mbui, negi kalo, onego bed ni gioro kwayo margi. Un giyo ma jok ma kamagi bende nyalo tiyo kod thuolo mondo mi gi kwaye kata gior kwayo e courses mopogore opogore mbalariany. Ponono jogo mok nya tiyo gi mbui. Un gi short code, un gi SMS, ko joma kamagi konyo gi machalo nade mondo mi giye courses magi nikech nyaka sani kuma chadier ndigi nwa digital divide. Kinde mantie kacha nitie jogo manyalo yudo mbui mang'eny kabisa mahinyi gi bende nitie jogo bende ma ok nyaka kata yudo mbui kata matin mantiere gweng' kacha mondo mi giti godo. Gichom kanyo jogi ma ok nyal yude e yo makare. To degier ni kochopo tarik 7 dwe manyien mar 6 oyude ka giseoro kwayo margi ne courses. Sama sani gima watimo en wachiwo information. Nikech information and power. Information ka in go tiyudo kinyalo make a decision. Koro sani yan Ramogi TV ka. Achiwo information awuoyo go ganda luo e dhok ma giwinjo. Koro ka in mabor gi kama mbui nitie, ko onge machiegni kodi, tinyalo wuotho mondo idhi e center moro e cyber. Inyalo dok kata mani school mane intie mondo jopuonj okonyi. Inyalo dhi kata Huduma Center mora machiegni kodi, ibro konyi. Koro wachiwo information, website wanitiere information, social media be wachiwo information, media gi radio stations kamano bende wachiwo information. Koro gimomiyo nyithindo en gi jonyuol en information mondo mi gibed ni gin able mar kawo decision. To system emaji apply godo. Onge online except disability cases. Mago ng'eyo ko kale sikunde mane gitime penj koso ng'eyo machalo nade kinde ma disability timore didek e yore adek. Mokwongo nitiere marginalized. Mago gin 14 counties magazetted gi Revenue Allocation Commission kaka kuonde ma hardship. Number 2 en gender. Mano female male. Number 3 en disability. Koro jok ma disable gino yienegi ndiko manually application kaeto gioro gi post office e office to process manually. To mondo bed ni in disable, number 1 nyaka bed gi certificate mar registration gi National Council for Persons with Disability. Number 2 nyaka bed ni disability ni no in kode kapok ne timo penj. Oken disability mabiro after results. Koro only cases mag disability manyaki attach bende certificate gin gi cards mobedo issued gi National Council for Persons with Disability. Koro nyaki attach copy mar card nino, mano inyalo ndika application tioro to what treat manually. Ero kamano nyore no ka wiyo masani ka waduogo wakao ote mag joneno wa kachel kora jogo mayudo wa achel kachel ko kalembui magwa mag YouTube jogo maoro SMS bende warwako usani mondo mikama duogo wauro kata wakao ote mayoro no kendo wasomo gi achel kachel wan ka kod Dr. John Oluoch mano Direkta ka KUCCPS gichung kata marango ni jopuonjre oyudo mbalariany mopogore opogore. SMS line oyaw en 3-6-000 or ote magi waduogo ka mondo wasomgi tok wiyo ma wakao sani kikiri mabor. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011-99-22-773 kata 078540320.
Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.sidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Sidika. Aya, nyakoromo jongo seduogo wantiere karkae. Wayudo ne ote mano wawacho ni koro sani wadarango achiel kachiel. Ote modonjo kacha e Facebook achiel koda ka SMS. Kae to ang'wa dhi nyime kod twak mantiere godo kiny ma kawuono. Penjo pod thoth. Moko kuom penjo chalo kama. Wayudo gane kacha mbui mara SMS kachiel koda mago bende mantiere. Aya, mano arapo kebe. Wacho ni parne mwalimu ni other college ma offer diploma in education en Kibabi besides Kagumo kod Lugari. Aero kamana nya rap okebe kachala Alban Otieno gin courses mage angeni moko bedango waduogo mondo warangi. Gin courses mage mang'ama nigi discipline nyalo timo to be oyiene yiero courses under KUCCPS. Achani daduoko gi kaka gidonjo ni koso watiege tiega to wadhi kore ya duoko Alban duokane Alban Otieno courses mage menyalo timo ka yudo C plane. Alban Otieno, courses mag yudo C plane minyalo timo gin courses mag diploma. Diploma minimum and C minus. In yudo C plane. Koro dhiye portal marwa mondo ine institutions mobedo listed kanyo te mondo iyud course minyalo timo. Mano ka gintiere kar kanyo ang'eni ang'wa wayudo gi kar kae mondo mi wayud gi achiel kachiel. Mano ka wantiere kanyo Alban Otieno. Aya ote machielo mantiere kar kanyo iseyudo duoko. John Otieno jaugonja wacho ni sani Kenya en mana connections. Mago gik maonge. Ng'ato penje kata weche mag kawo course gi bende gin mana gigo maonge. Dhiye website ugunja kanyo nitiere website kati chop Siaya e Huduma Center mondo iyier course. Onge gik maonge. Courses go nitie, website be nitie, portal be nitie, jibro apply kendo jibro yudo government scholarship. Be ngama chunye yom mondo mi iyud kaka inyalo konyori e ndalo mabiro. To bang'e ka duoko gibo bedo ka wuok bende nitie kumoro ma ponono nyiso ni ng'ane osekawo e mbalariany ma kama kosen mana SMS mioro gacha. Kwasetieko placement to wabro bedo kendo gi function ma bende jatend migawo marwa ema bro chung'e makoro wa release godo placement results. Kanyo ema nyithindo te bro ng'eyo kuon mokawgie to kanyo bende ma institutions te bende bro ng'eyo students momegi. Kaeto institutions get in touch gi students ka giore gi barupe kendo gikono gi tarik miepe
to gi fee structures. Aya. Iwacho kanyo ni bende sani ma wanya yude ote machielo bende agene yudo gi yo makare. Sani wan gi ote machielo mar Peter Koko. Peter Koko wacho nade sani. Wacho ni it's becoming more expensive than we thought of, all in the name of bottom up. Wacho ni sani education dhi bedo mana, somo dhi bedo mana ne jogo ma jomoko. Otek jodalawa magi bottom up. Wacho ni sani mane chal mane kama oganda wacho ni koro ochome mano kotenore kod weche gi duto maga neno ni ji oyudo somo yo makare. Kanyo oonge, kama Peter wacho no oonge. In fact, sani eka koro ng'ata bro yudo opportunity mar this school kendo mar kawo course nikech sirikal chiwo scholarship ka okin kapod in gi need help bende dhi chiwo help loan. Koro sani eko dhi bedo maber moloyo chon nikech ng'ato ka ng'ato ichopone kaluwore gi dwaro mare mane wawacho ni means testing cha. Koro dakon mana oganda wa ni kik gibed joma chunygi gore, gidhi mondo giyier courses mondo gibed placed institutions, gikaw tiegruok kiny giger pinywa. Aya. Iwacho ni kinde go bende warang kama chielo bende ote mamero donjo karaka SMS na ria deka uchiela no konwa kanyo ni into inene yo machalo na dokinyi makawuone twak man godo janeno mano moro SMS wacho ni koro jogo moyudo C- to gin to koro gitimo nango. Iso wacho jo diploma dire karkacha duoke janeno ni okokono wanyinge oro no SMS kacha. C- qualify mondo ikaw diploma. To diploma programs go ng'eny sana. Ntie diploma programs universities, ntie diploma programs national polytechnics, ntie diploma programs institutes of science and technology to TVET institutions mamoko. Koro C- no yeni timo diploma, katidwa timo certificate, katidwa timo artisan. C- no yeni kao courses go levels go te. Aya. Ote machielo ma podwa nya yudo karkanya achiel kachiel mondo mi ka wayudo gi to koro wang' wayude moko bende achiel kachiel mabedo koro kaka janeno machielo wacho ni ma avail ka wuok Rongo penj na daktari ni password aketo KCPE number koso aketo KCSE number. Okay. Koro mae kaka en. Kisedonje portal ni mokwongo iketo biro kwayi KCSE index number ikete kaeti kwayi year of KCSE bendi keti kaeti kwayi password. Koro password nyalo bedo mana ariyo kende, one of ariyo go. Mokwongo KCPE index number kata birth certificate number mane password. Yeah. Aya, winjo kanyo ni gin mage mantiere karkacho penjo mamoko pod nitiere kanyo ka wanyayudo gi achiel kachiel. Janeno machielo wanyo ni penj na jalony. Woda wacho ni nyathi mawuoyi to penj na wacho ni pichane oduogo ma ok mare atim nango an sidi mar ndhewa ma uno tenore kod duoko mare mano mara KCSE mono ka gintiere karkacha mano bende nyaka kelo rochruok e chenro mage maga yiero course koso wach mar picha ok bi kelo rochruok e chenro mar yiero course nikech kucho kwati gi picha kucho watiyo gi index number to gi result. Koro wan gi index number mar nyathi kendo wan gi result mar nyathi e system wa. Koro mano ok bi kelo rochruok moro amora. To lakini mondo mi correct mano bende pod onyalo wuoyo gi jo NEC. Odik barua ne NEC to owachnegi ni picha norochri kaeto jo NEC bro loso e level margi. Kaka ntiere apise ma koro ibiro thuolo mar yawo Miko Huduma Center pod ono kaka onyalo chopo ne NEC nyalo bedo ni bedo matek. Onya chopo kama chalo nade pono na alwora mare ka. Odhi sub county director of education e sub county mantie kata odhi county director of education. Odhi gi documents go ibro konye kamano. Yeah. Aya mane kama konyruok moko bende bedo ni wuoke. Iwacho ni sani bende ka wantie karkanyo ote machielo madonjo nwa karkanyo janeno machielo mano SMS bende ang' wayude kanyo achiel kachiel nyinge oko wacho neno gi nyathi Mbita wacho ni Mbita High School kendo otame kata slip nikech fee atim nango mano pogore gi paro mane ntiere wasewinjo kacha ka jatend migawo kwedo weche machalo kamagi mag mako certificate kana mago mag mako result slip. Gin gik moko bende madwarore kinde ma nyathi biro mondo yier course koso kinde mochopo karkae ka gik maka magi pod neno kaka mawuok e sikul otim nade mano janeno ma nyathi Mbita hai ka mark slip ok wadwar
wan gi results mag nyithindo temo setimo KCSE e Kenya ka wan gi result koro en odonja e portal o login index number ne to ng'eyo gi wiye to keta index number to apply wabro place to koro ka use place ukete mbalariany ponono ka slip ni kata certificate and requirement mono midonje mbalariany otimre yo machalo nade ka gin jogo ma dhi ataro die circular mano gol kod migawo mar weche mag somo jagoro mongiro mano belio kipsang mano tarik 2 omi jopuonjre nyaka tarik 26 mondo mi ogole certificates duto magi mako nikech omenda mag somo kata school fee ge jok ma kamagi ma ponono ok luwe ngeni samoro nyabedo no kiwuogi migawo yie mar somo to jopuonj matimo timbe machalo kamagi ni jopuonjre okawne gi okang machalo nade pono ingeni sirikal kosechiwo onyo kosechiwo directive mano en chik koro wajo tich sirikal mane mwadil godo koro kanitie ng'ato momako slip mar nyathi e yo mora mora to ong'eni odhi ataro mar chik ma sirikal ogolo nikech mane deny nyathi ting'eni ok chul fees nyathi innocent koro deny nyathi future mare nikech mano e gima dwaro mondo dhi e college jo college ga pe kose admit to bro dwaro mondo ochiw certificate kata result slip mare koro kideny ting'eni mane dhi ataro mar chik mar sirikal ok owinjo jotich sirikal odhi ataro mar chik mar sirikal magine magisav kamano erokamano ahinya wantie ka kod Daktari John ote mamoko mapod donjo kar kae wacho ni kidieny makamanya kono mo jang'iro no ote SMS en 3 wayude moko mapod tiere kar kanyo kata anga dhi nyime gi TWAK kama chopeni janeno machielo wacho ni natimo 208 mano higa 2008 to nayudo D be anyalo timo ECD to be anyalo yudo help mano mar Kibos mano neno wakanyo mano Mary ka wuok Kibos Mary no yudo D to 2008 TTCs ma wan go adek Kibabi Kagumo to gi Lugari gin mag diploma in secondary education to diploma in secondary education minimum mare and C+ and above koro D plane to konyal dhi godo e colleges go ko magi mwa place kamano haya Mary ka Kibos winjo mano ote mochopo yo makare ote machielo mantie ka kuom janeno moro nadwa timo thieth to grade na ne en mana B-, anyalo konyora nade bendo se apply o apply e kanye to kotie portal kacha odhi e rang'iny mane gima ber nitie mago mag degree diploma nitie certificate bende nitie machielo bende mokalo certificate kanyo kene ng'ama dwa timo course mar thieth course mar thieth nitie universities ma offer at diploma nitie universities ma offer at degree ma en clinical medicine kata bachelor of medicine and bachelor of surgery to nitiere kendo MTC koro MTC joma dwaro to apply directly to MTC KMTC yeah koro en odonje portal ong'i institutions go obro yudo ma offer mag thieth no to apply obro bedo ranked ko succeed to obro bedo placed haya wacho kanyo ne nyaka sani chenro mopogore bende biro to koro sani wayuda ne ote mogik madonjo kar kanyo Nina Onyango wacho ni KUCCPS gobe chulo ne ji fee nikech wachandore ma ok yot banka wacho ni banke to wae sikunde to koro owewa kanyo gi fee te kata gi nyithindo odhi e sikunde magi nyalo afford mane mantiere kar kanyo ote mar Nina Onyango KUCCPS timo placement ne nyithindo madhi yudo government scholarship koro ka fees obare ndasi to dwaro mondo yud government scholarship o apply a college ma public through KUCCPS kai to obro timo ne placement to yudo government scholarship kapok oromo tichaki mede kendo help loan yeah koro yo maber mar yudo konyruok mar fees en apply through KUCCPS to kidhi kacha directly to koro iluongi ni module to kata iluongi ni parallel kata direct entry mano koro kiyud nafas mar yudo scholarship mar sirikal koro yudo scholarship mar sirikal to apply through KUCCPS mondo wa place kamano
Aya, koro ntiere penjo mamoko bende maponde nyakora Ramogi Jwang iwacho ni sani bende gidonjo mathoth ahinya kinde mane wasomo ote mamoko mago mag SMS mane mogik madhi bedo kanyo kitango kata ka nitie moko madonjo kar kapodi SMS wa en 3:600 wacho kanyo ni an iluonga ni Sharon penj na daktari ne anyalo timo nursing assistant course with a mean grade mar D+. Course mora mora ma wa offer a institution mora mora nitie requirement. Yes. Koro submitting application cha ibro neno requirement. Kopo ni nitie course ma ok qualify kata system ok bi pick application no. Obro koni ne ok qualify for ma tem machielo. Ibro dhi kamano me yodi course mi qualify. Yeah. Mano bende penjo machalo ka ma or ko janeno machielo moko kono nyinge owacho ni na yudo B- to kwano na yudo D. Which grade ma bende ntiere kar kanyo en nango ma openjo kanyo ni I've gotten B- and maths D plain. Which grade possibly mano wacho course possibly doesn't require maths. Mano ntiere kar kanyo. Ken Ongweya wacho ni ka ng'ato oyudo D+ to ogombo timo electrical engineering. To wacho ni bende onyalo timo gi colleges mage to onyalo chwalo puonj e school mane ponono ka gintiere kacha. Wachagi mokwongo no. Ki oyudo D+, to penjo ko nyalo timo electrical engineering. Answer en yes. Onyalo timo electrical engineering. Gimotim ochak gi artisan kata craft in electrical engineering. Kose timo motieko to donje diploma mar the same. Kose timo motieko to donje degree all the way. Yeah, koro answer en yes. Omany course mondo otim electrical engineering from piny nyaka malo. Number 2 openjo ni to institutions mage monyalo time course no. Kose login to institutions te nitiere a students portal. To gi programs te magi offer, courses te magi offer. Obro neno gi kanyo. To gi qualifications gi. Question number 3 ngato wacho about B- to gi D plain in mathematics. Come on. Kaka na wacho mokwongo nitie course ka course nitie gik milone cluster subjects. Kamano to mano bende ang'erew gi penjo mar Francis Menya. Mabenjo kanyo ni cluster points igo gi yo machalo nade. Mae emosebedo sticky point. Mabedo wadang'eyo ni ere kaka igo kwan makamagi mag cluster. Cluster points gin gik minyalo luongo ni minimum admission requirements mar program. Joma ndiko curriculum. Number 1 en NEC. Not NEC, KICD. Number 2 gin institutions. Number 3 gin SIDAC. Koro ng'ama ndiko curriculum, ng'ama ndiko program en yemo set minimum requirement ma ng'ato nyaka attain mondo obed ni o join program no. Koro minimum requirement go gin miluongo ni cluster subjects. Koro program ka program nigi cluster subjects ne. Wawach ni say medicine. Medicine and B plain at least in mathematics, B plain in biology, B plain in either English or Kiswahili, and B plain in chemistry. Koro mago e cluster points mag medicine. Course ka course nigi cluster points ge. Kamano. Ero kamana ntiere ote mar Moriso Goka mabere wacho neno waka ntiere Kong'ou. Mano kene ntiere gwenge manyakach koso ntiere kanyo wacho ni BNA ochamo certificate e sikul wasetero complain to duoko ok ber konywa uru konwa ni en school mane Morris mondo mi waluwe ne gi school no ni BA kochamo certificate mari e sikul to koro iteri kama chalo nade banyalo timo clinical medicine ka yudo grade mar D e kwano mantiere kar kanyo okokonwa nyinge noda timo puonj to course en mane mano kan gi C-, mano bende ote mantie kar kanyo Elo Cleophas ma Omondi Victor wacho ni penj na daktari ni anyalo timo new application for the next level for certificate koso mano penjo man kanyo bende government ochiwo kony mora mora kuom jok matimo diploma courses mago achiel kuom ote mantiere kar kanyo ochopo kinde makoro wale tieko twako kinyi makawuono ntiere jogo mader mar timo courses mopogore opogore daktari. Okinyi makawuono gipenjore ni courses mage maponono kotimo to dhi yudo tich. Mani gima ogara mang'eny rango sani. Ni watime yo machalo nade. Ka utimo weche mag career development, urango gang'o kupuonjo ogana makamagi. Kae to bende ipenjo kanyo ni
ng'amonego bed influence course mitimo. Itimo course nikech mama ni dwa ni bed engineer. Itimo course nikech baba ni dwa ni bed daktari. Course itimo daktari nikech in gi chuny kendo in gi gombo mar bedo daktari. Med mano gi wach mari mogik okinyi ma kawuono ka watieko mana twak machalo kama. Penjo ma donjo ka bende inyalo mule moko ka wasudo. Penjo mar course banyalo timo course ni kan gima enne waseduoke nikech idhi e portal tiyudo programs to requirements. Yes. Penjo machielo en ni ng'amo winjo decide gima dwa timo. Career mari en ngimani mbele kucho. To nitie jomoko mantie ma bende gin stakeholders e career mari. Koro watimo career guidance. Watimo career guidance nyaka ne parents. Wan gi program ilo ni parental engagement and empowerment on career choices of children. Nikech gine magidhi chulo ni fees, gimbe samoro ging'eyo gik moko minyalo kia. Koro career guide choice en discussion mubedo godo openly. Iwacho gimidwaro, janyuol wacho gimodwaro, inyalo chaka penjo kata ng'at machielo bende. Mago eko watimo. Kaeto wa visit schools, wa offer career guidance ne students. Koro, but most importantly, en nyathi madhi somo cha. En modhi timo career. En mowinjo bed ni o accept kendo ng'eyo gimodhiye. Ok ni odhi somo nikech wuon gi kata min gi owacho ne ni odhi osoma. Wasewinjo cases ma nyathi dhi masom course mane wuon gi dwaro. Kosetieko to kelo ne wuon gi min gi certificate. Kae to koni mama mae mano dwa nadhi asomo matieko. Koro adok timo gima nadwaro cha. Adok timo music mana koni nadwaro cha. Maruni asetimo matieka wenu. Koro en discussion ma winjo bed open, jite obedo involved, family level, social level, kata church level, government level, kanye mwadonje. Mondo mi, kasa makoro nyathi kao course, kata yiero course, to en gimo understand e bende. To nitie bende personal attribute mar ng'ato, nitie chia mar ng'ato. Nitie ng'ato masa moro koneno kata mna kama ing'ade gweno kama, togo wimo jaja. Mano okinyal kero no odhi tim medicine kata nursing nikech odhi kuoyo wounds odi tiyo gi joma tuo. To nitie jomoko mohero timo gik moko. Koro kaluwore bende gi interest mar ng'ato. Bende man bi tiyogo kuom guide ni to course mane maber kodi. Interest mariti dwa timango. Kamano. Erokamano ahinya daktari. John Oluoch kuom thuma to kodwa okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakora mga jwang'in bende en moro wak pile ka wantiere kodi kae chenro mar piny. Wacho ni ma en chenro ma koro wagoni sigana watimo TWAK gi welo mopogore opogore. Ageno ni kawuono ipuonjori gimoro. Ka ok iyudo chenro kata thuolo mar neno chenro ni are okinyi ma kawuono yo makare. Dhi e YouTube mar Ramogi TV. Search mana kanyo TWAK e piny odiochieng' ma kawuono. Idhi do TWAK kanyo mopogore opogore kaka ong'inj gi jowa mane digital. E mesawa mar weche manyien madhi e mbui kacha. Mano ka beti nitie kanyo odiochieng' ma kawuono. Nitie gigo mondiko kar kacha. Iluwane gigo ma daktari John Oluoch owacho okinyi ma kawuono. Puonjri gimoro. Konye nyathi owadu. Puonje nyathiu. Konygi e yiero course mopogore opogore mantiere kar kacha. Ote odonjo kar ka. Kama ne biyo chame certificate ni, nyalo bedo ni ma en Bala Primary School mantie Nyakach sub-county. Erokamano kuom ote mari. Melvin jogi oro ote ka Elizabeth. Owacho ni Oriema bende ote mari ochopo kar ka. Bovin. Owacho ni penjo thoth. Tangima bende ni maen thuolo machielo daktari. Kinde manyien kata ka deadline pok ochopo. Mondo mi duogi twake kod oganda kendo wapuonjre e okang' machielo. Erokamano. Nyakora mga jwang' mane makelo giko mar twak okinyi ma kawuono chenro mar